Machiegni kendo, akwede kod dhier pod gin moko kuom pek ma jonyuol nyithindo modak kod tuo mar obwongo ma dho ngere dendo ni cerebral palsy kaloe e kaunti ma Siaya. Kane giloso e romo mane obagi gi riwruok mar Omni Foundation e gweng' ma Yala ne nyithindo man kod ng'ol mar miyo gi thieth maonge chudo, jonyuol ne oyango ni gikalo e pek dak achiel kod oganda ma ng'enyne tudo tuo ma kamano kod timbe juok. Jatije mar Omni Foundation Wigi oyango ni gisekawo okenge mag puonjo oganda e wi ruecho kod rieyo del mong'ere kaka physical therapy ne nyithindo modak kod chandruok ma kamano. Kata kamano pod nitie jonyuol ma otamore wuok oko. Nyithindo gidwan mondo timnegi ruecho seche te. To samoro kata transport tami minyalo dhi godo e osiptal, to kwanyalo yudo kamoro moger ma nyithindwa ginyalo rwaye pile, tan gi yie ni ginyalo bedo gi lokruok moingo kaka gin ni. Gima daher wacho ne parents manigi nyithindo manigi special needs ni mondo giwuog oko, kik gipand nyithindogo. Nyithindogi dwaro mana hera, gibet kaka nyithindo mamoko go. Koro kik gibed gi luor, giwuog oko, tiere support. Wan gi nyithindo mang'eny manigi problem mag disabilities, and then parents magi nigi difficulty mar konyogi. Koro this organization as Omni Foundation, we are assisting parents on counseling, the therapy. Therapy ayudo ka konyogi kabisa. Yudo ka nyithindo ng'ol moro mang'eny mane bet kuom gi cha, ka gidhi gi therapy tiyudo ka ng'ol no dok piny. Makoro sani nyathi nyalo chung', onyalo temo kamoloso matin. Sani ochangamka saidi na kele Yala kata katugo go tug neno no tuo sate, but anwang'o lokruok. Ayudo nafas mar neno nyithindo mokadho 60 ma wabedo go kamoro achiel, watugo, watimo thieth manono kawuono gi Omni Foundation mane opango chenro machal kamae. Ka nyathi neno kae ni ok obedo kende owuon kende, lakini kalure kuom ruecho mwatimo ni konye, onyalo bedo kende, onyalo chung' bo bed owuoth kata kende.